ni piny igero kod weche mag timo nonro kaka owadwa nosepenjo kendo jiwo nonro kata research nikech kama ok otimore to ok ibi ng'eyo ni market, global market ka kata komesa ka ere mwandu madwarore e piny machalo kama sama chalo kama. Kwa mfano Djibouti dwaro ang'o e season mane, Kenya dwaro ang'o e season mane. Magi nyalo tim mana kotim nonro. To kata mana weche ma jotend pinje dhi kete lwetgi kawuono mar innovation agreements kaka ginyalo support innovation. Gigi duto inyalo mana king'echo ni chon loso chai kata mondo migol majan e puodho pod idwa dhi use gi ogunia to nego be ni mede dhadho kaka value addition. Ere yore mage ma nyalo reduce cost kata manya ng'ado ngarama magi ng'eyo mana kotim nonro. Machielo omiyo an asiro mano ni pinjewa ma komesa kata FCFTA mwadhi wuoyeni nyaka invest e weche mag timo nonro, nyaka gi support lwasi wich maler kaka neno ma wadwa Felix ndigono. Ere kaka de kony jok machalo kamago mondo mi obed kanyalo offer advisory kata ng'ado riekni kata chiwo nonro makende kaka wanyalo loso migepewa kata utewa mwaluongo local industries mondo compete gi mamoko. Nyochi winjo ka wuoye ni kaka ing'eyo kwa sukari, kwa mfano sukari wae pinje mag Nyanza ok nyal yo mapod giloso go kata giloso go weche mag sukari ok nyal compete gi sukari madwa Egypt ka nikech gin pod gitimo traditional methods e weche kaka cane magipuro ginane magitiyo godo kaka giloso yore gi mag puothe kaka gitimo packaging mini winjo wadwa Felix Wuoyka magi nyaka wang'i to mana kotim nonro aeto wabedo very competitive. Mogik nena penjo ni komesa nitie pinje moko maneno ni gin mwandu magiloso bere moloyo koro gidwa kodonja. Aparo ni gik machalo kaka market protocols kaka kawuono gima gidhi kete lwetgi weche mag border lwasi kaka wanyalo loso border post kaka sirikal ka sirikal kaka kwa mfano Uganda, Kenya, ere ka ginyalo winjore ni gidhi control entry points mag border post gi kata corridors kaka nano northern corridor ere kaka mwandu oningo donji mwandu oningo wuogi. Magi aparo ni law enforcers oningo beni kao thuolo makende nikech presidents keto lwetgi aeto pinje waka nitiere migepe mopogore. Koro policies gi kosekali kata agreements gi mobedo sign ten teach mondo en teach wa kaka the private sector all stakeholders te nyaka government agencies nyaka mini winjo ko wadwa ne wacho mang'iyo regulators machalo KEBS gini ka ere kaka ging'iyo ni mwandu mage madonjo nikech gima bende chendo ma support gima no wadwa no wacho mine penjo mwandu madonjo Kenya kaka ikawo mwandu auchiel kin mwandu auchiel go king'iyo ariyo kuomgi kata adek gin counterfeit tieni gin mwandu moko winjore gi ngima dhano moningo usi to wayawo thuolo malach nikech wan e komesa EAC to gi weche mag CFTA gi ma wan wayawo borders waka Kenya mwandu donjo koro yudo ka bende gin cheaper gi bech gi yot maloyo mwandu milose Kenya. Omiyo ng'ama loso mwandu ne kaka oloso yo Siaya kocha oloso pinje kata magwasi kocha mondo mi ouse e chiro achiel ni nikech mwandu moko seya Tanzania moko wa Uganda to gin bech gi yot. Koro magi gik ma jotend pinje karomo kawuono nego wang'e ni in terms of competitiveness e region wa ere kaka wanyalo regulate ma mondo mi okony motivate local industries and local innovators mondo bendo yudie thuolo mar uso nikech chiro to duong' idwa dhi use ang'o nikech mwandu midwa dhi uso ne kumoro an Patrick olose e yore mamoko kumoro sirikal ochiwo gimiluongo ni industrial support kata industrial incentives koro wan stima kata mwayudo tarif ne ni piny kaka kidhi Ethiopia a member ka yudo tariffs mage ni piny kaka mag stima gi kata king'iyo Uganda ka koro iyudo ka mwandu magiloso kodonjo Kenya to usore nikech